Aya, thank you very much. Erokamano ahinya. Nyakwara Mogi Ajwang' kawuono wuotho kela kamoro ni North Kamagambo location. Odiochieng' ma kawuono adwa wuoyo gi japur ma bende en japuonj ma thiring'inyi iluongo ni senior teacher ma bende iluongo ni George Omondi. Odiochieng' ma kawuono wadwa wuoyo kit pith mar dhok mar chak kata kiero gi kisungu dairy farming. Yena mondo akaw kinde mar wakie chenro mar juma ni kaka pile luonga ni Alori nyaka Black machiegni. Mwalimu. Nyaka Black. Idhi nade? Intiere? Antie maber. Aneno kichopo. Achopo. Nyaso yie otayo wa maber mwachopo. Nyaso chanto ber. Kabisa. Kamano. Erokamano ahinya. Erokamano. Koro odiochieng' ma kawuono ipango nwang'o. Kawuono? Apango ni nyakune dhok mune dhok ma wanyiedho ka. Wanyiedho e North Kamagambo ka. Kamano. Erokamano ahinya. Yes. Aya, mwalimu oserwako e dala to bodhi nyisowa kuma en owuon en gi dhok. Odiochieng' ma kawuono wadwa ng'eyo ni onya yudo litas adi mag chak. Wadhi uru. Manyaka imadh chak be. Chai amadho. Erokamano. Daher ni full rin wa inyiswa nyingi kuma wantie gi gima kawuono watimo. An nyinga iluongo ni George Omondi Ochola. Koro an kama wantie ni iluongo ni North Kamagambo. North Kamwango sublocation, Rongo sub-county. Koro kama wantie ni iluongo ni Kona village ma opakana gi Homa Bay County. Homa Bay County koro chiegni kabisa en mana just some few steps. To jo Homa Bay County mwakwanyore go mach sani ka. Kamano. Erokamano ahinya. Koro kawuono wadwa wuoyo kit pith mar dhok ma wadendo ni dairy. Dairy. Ka nichako in iwuon nichako gi dhok adi? An nachako gi dhiang' achiel. Ne an gi dhiang' ma ne en der nyaluo. Ne go rude. Ndalogo napuonje skul moro loka machielo ka. To derano ne aneno ka gima ne en gi chak. Nogolo chak moro ma nyaromo lita 2. Koro gi kaka dhok mathurwa ka, dhiang' magolo lita 2 mar nyaluo, naneno ka ne dhiang' magolo chak mang'eny ahinya. Samoro nogolo mana lita 1 gi bate to naneno ka ne ng'eny. Koro bang'e derano nogo rude. Ogo rude ka ne an e skul moro kanisango. Ogo rude dreyo. Koro na ahero kotheno kabisa. Koro kotheno ema ng'enyne ase loko. Awilo kamiye kodhi mar nyasungu. Amiye kodhi michiwo go dundu cha. Koro asemiyo kodhino ma ei magi. Antie gi nyakwar dheno mar 5. Sani koro nitie nyakwar dheno mar 5. Koro mane kaka ginegi to moro be naomo mana Eldoret. Nitie moro kama naomo Eldoret. Naomo kamoni Sugoi tok dala gi President Ruto. Mae iluonge ni Nyasugoi. Kaeto nitie machielo ma bende nang'iewo. En breed moro ni Jersey. Koro Jersey no nadwaro kabisa. Koro nang'iewo cross mar Jersey. Koro Jersey no bende an kodeka embe asichaka crosse asemiye kodhi mar odundu cha makendo koro chako golo kodhi maber. Kaeto nitie achiel mane jo county oneno kane an achiel kuom jopur mabeyo to jo county omiya uchilo uda yako chiel wi oke nokoni ambe koro gimiya ang'owa moro. Koro antie gi moro be mana yudo kuom jo county. Kamano. Erokamano ahinya. Wadwa ni wawuoye kit ot kata structure ma in iwuon igero kari kae. Ang'o miyo neno ni ber mondo iger kit ot ainani? Nagero odni kana dwaro ni dhoga oyud kama ber magibetie. Kendo odni kana gere nadwaro ni mondo giyud kama gichieme nikech motelo kane an ka gi dhok naketo mana naketo bao moko mane gichieme. To baugo ne samoro tur to bene gichiemo to chiemo lwaro oko kucho. Koro ne gik chiemo kethore mang'eny.
Mokwongo ne abolo abola chiemo nadi atongo chiemo kaka koro neno macha ta atongo ta bolo piny kanyo. To gichamo to kato ka gisenyono to gichagi weyo. Koro kane awuoyo gi jo sub county na wuogi sub county livestock officer no kona ni onyalo miya ng'ato manya design out maber. Kore mane akoni kata kane en expensive to nadi kete nikech nadwa ni mondo adonjie e dairy farming fully. Kore mano miyo nakete ma kaki neno sing'enge ni na keto na duga sing'enge na duga keto bang'e nikech na yudo ni kani nono to winyo moro donjo. Winyo moro ni ok en achuth iluonge ni dharia ma dhogi kwarni. To dharia no chamo dend dhiang' malit kabisa makata sani samoro nitie kama mathin ma gidonjogo. Gidonjo kata kama thin kama. To chamo dend dhiang' kata okelo tuoche. Be mapara no kelna tuoche moko machalo kata kaka lumpy skin disease. Kamano. Dhiang' ka dhiang' nigi kare mar nindo kendo kaka gin no ng'ato ka ng'ato ng'e kare moninde makata ka sami gole ka nigi dhi kucho teno chomo mana kare maninde mattress ong'eno ninde mattress maninde lo beno ng'eno ninde lo koro kama ninde lo no en kare kanye modhiye ma ok obdhi kar ng'at machielo mane kendo gima dhiang' nigo kabisa. Yes. Gin dhok ma in iwuon inyiedho okinyi gi godhiambo koso inyiedho gi man dichiel odiochieng'? Anyiedho gi okinyi godhiambo. Anyiedho gi ka samorin chak nyiedh gi sa 11. Ichak nyiedh gi sa 10 kata 11 nikech dairy atero chak rangwe. Koro dairy idwa ni mondo water chak chon. Makaromo sa 12 to chak odonjo kuro wateja kawo dhigo. Kamano anyiedho gi diriyo odiochieng' achiel. E kind dhok ma in godo ni ere magolo ni chak mang'eny to golo ni lita adi odiochieng'? Then nyasugoi ma ngisi lo nyasugoi ni ene manu chogolo chak mang'eny nogolo 24 liters kano kuongo nyuol. Koro kano nyuol sani to ing'eni dhiang' konyuol to okawo 3 months kae to korka chage nenore maber. Koro mane tuo goye kapok 3 months obodo kae to ochako obwoge to aparo ni kako recover ni nyathine chako ka 1 month kakino duong' no. Koka en 1 month poko tieko 2 months. Koro ko biro tieko 3 months to biro chorore. To kato mafuate en mana ng'isi ni nyinge tabki ma mwalo cho ma mwalo kachacha. Tabki no embe ogolo over 20 liters. Ang'o miyo nomiye nying mar tabki? Nikech nyasugoi tisenyisowa kumoaye. Donge no chake ni tabki nikech kane nyithindo moko manyiro biro ka to nene no kono tin to no lengore. Koro negi koni ni japuonj machage mana tabki chake ni tabki. Koro no miya chake ni tabki. Kae to koro en ema koro en the best. To ineno nya county mana yudo mana ju county omiyano. Ebe ober kabisa. Gimi ober nyose dhi nyaka 9 liters nyiedha achiel. To dhiang' ma koko nyuol ma aneifa yani dhiang' ma nyako ma korko nyuol ma ango nyuol ok bed ga chak mang'eny. To en nya yudo ka chage odhi malo ma samoro odhi 9 8 samoro kunyiedho yamba 9 to kinyu nyiedhe 8. Koro ni yudo ka ogolo samoro lita 17. Mama no dhiang' manyako ng'eny gi ok golga. Koro mae kato machielo cha kae to nya county no. Koro Brenda tero mabut min gi mana chako madam no. Brenda bende ni malo lakini gingo Brenda gi chak. Kamano. Erokamano ahinya. Wawach ni ng'at ma samoro gombo pidho dhok kata bedo gi dhiang' aina ma in godo dhiang' ma in godo kaen. Gin ang'o ma ng'ato nyaka ik kata bed go e pache kidwa chako kit pith aina ni? Dhiang' kidwa pidho kata mar nyaluo cha ikuongi here to inyalo chako nikech ok ne ka ji othuro ka oluoro dhiang' ni dhiang' ni dhoge dume ni tho. Inyalo chako kata gi mari mar nyaluo cha. To koro en imiye kodhi. To kodhi mimiye no koro kodhi ne michaki igero kodhi no igede wi kodhi no kimiye kodhi seche te. Tibiro yudo ka ibedo bang' ndalo mathin ibedo gi kodhi maber magolo chak. Ang'ise ni madam dhiang' miluongo ni madam mar ariyo ni
en nyakwar dhera cha en nyako mar adek en kodhi mar adek nikech na cross min gi kendo achaka cross machielo ni kendo achaka cross mano koro en kodhi mar adek to machacha kodhi mar ang'wen koro sani kodhi mar abich koro dhi bedo gi chak mologi te kaeto sami pitho nyaki yier laktar kiseyiero laktar ma koro kigoni tip to sebiro ting'eni mane ma koro eke nyalo to kok kamano to samoro nyalo temo to okifaulu nikech nitiere weche mang'eny nitie challenges ei pur ka mang'eny kabisa ma kata ginene kata samoro nyalo ka inyalo temo kata chako dogi lwar mana piny to an kuma se ae kodgi koro bor nikech achako bedo kodgi na 2000 nono sani koro en over 20 years kamano asebedo ka gi dhok 14 koro challenges ge momiyo kata ne mama na tuo akaw dhok moko machiegni kama akaw dhok madhi auso ma yudo kaka odhi otimne mama na surgery ma ochako bedo mangima. Sama dhiang' nigi en gi ich mosemako mosemie kodhi koro nitie time wamiya gine manomol nikech inyiedhe nyako dong' gi inyiedhe dweche 7 koro dweche 2 waweyo ma iginego ma iluongo ni dry period akiani dholuo luongo ni ndalo motuo koro ndalo motuo no iloko ne kata chiemo manyochamo waloko gimoro ni dry cow kar miye gine mimiyo moko gite koro kwa miye kata chumbi mimiyo dhiang' man gi magolo chak koro wamiye gimo ni dry cow kendo en irite maber kabisa imiye chiemo nitiere concentrates iluongo ni akiana iluonge nang'o ni dholuo imiye ma koro yudo ka samo dhi nyuol cha to en gi ko maber en kisemiye maber to dhi bedo ko maber ma kendo igeno chak yudo chak maber kabisa kamano koro kata en wuono itrite ma normally lakini gi chiemo mochamo koro nyaka pogre gi mamoko gi en nitie chiembe ma special yes kamano iro kamano to kosekonyore nyaroya irito nang'o nyaroya kako nyuole no en kamin gi otieko nang'e mogolo opuyo kuome te koro min gi ok chak nene gi wang' koro min gi ok chak nene mobed maduong' koro en wapuonje kako nyalo madho chak kende ipuonje madala adek koro kiketo ne chak e karaya tino ko hendore obiro mondo tim nade omadhi koro madha chak kende onge gimoro ni min gi gine nikech dhiang' ma dhodho nyathine ma nyathine dhodho nigi kibigo kendo nigi gine en gi mithuro ma sama nyathine no onge ponono ni nyathine otho nyiedho rumo gi kanyo koro mae inyiedhe to kendo kaka japur mondo mi anyiedh dhiang' ndalo mang'eny nyaka nyathine no bed kucho chon nikech nyathine imiyo chak dweche 3 amiye lita 2.5 kata lita 2 amiye lita 2.5 to karomo dwe mar 3 kachopo dwe mar 3 no rumo koro amiye lita 1.5 ka dwe mar 4 romo tamiye lita 1 kato koro chamo lum awera kode koro min ga donyiedho ndalo go te to kaponi ne odhodho min gi to bro chuno ni pod olaro koda chak mantie kacha to mane ohala midwa loso to mano be ohala magore kamano ero kamano ahinya mana kamano koromo gi ajwang' otieko kidieny mokwongo adwa ni wakaw dakika moko matin wadhi e yweyo aeto bang'e waduogo kik idhi mabor. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero.
tich wakelo ni duond yawuoto nadi. Kabende tich ariyo nyako monga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyako monga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyako monga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyako monga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo no bende wakelo ni gimiluongo ni yawan. Machiegni kendo janeno maro odiochieng' ma kawuono adwa napari ni antie North Kamagambo location. Kaka wuono wawuoye kit Pith ma kisungu dendo ni dairy farming. Odiochieng' ma kawuono an gi senior teacher. Dong ndalo matin to be koro ogone tich puonjo riti to koro bang' mano kaka farmer maduong' mabe ong'ere e alwora kuma wantie. Odhi nyisowa ni e kinde mosebedo kopidho dhok gi ere kaka en onya fwenyo sama dhiang' ok winj maber. Gin arita mage ma en owuon osebedo kotimo e kinde ma wawach ni dhiang' nie were, to arita mage mimiyo nyaroya, to kit chiemo aina mane ma en owuon osebedo kopidho dhok ma en godo kae. Omiyo bedo kanyo kik iwuogi nikech break to no ase ai. Koro sanie magi duto te japuonj dhi medo leronwa machiegni kendo. Senior koro wawach ni sama dhiang' tuo. Ing'e ni in iwuon wach ni kaka inenogi ere kaka inya fwenyo ni dhiang' ok ni maber. Dhiang' kaka an ng'ama ohero dhiang' kendo nachako ere chon. Dhiang' kaka dhiang' chiemo nitie dhok kaka dhogi gin gi te nitie machiemo kabisa, nitie majawuoro ma en kama entieno. Ka wakelo samora keto negi ndope ang'wen. Ka keto ndo ang'wen kata adek teni yudo ka mare osetieko michaki mede tiyo kapok otieko. Koro chieng' mineno ka koro odok chien moko chiem kaka pile. Then ing'eni dheni otuo kata en gi shida moro. To bende dhiang' en gima kasa ma kata kigolo samora agolo gi oko, agolo e laro ka gichieme e lum, kech lum ba atie kama keto kanyo machielo magichieme. Kanyo ka kineno ka dhiang' chiemo ka ofuato lum. Onyalo fuato lum, ineno ko fuato lum todo okichore. Mano ng'isi ni dheno nigi shida. Kae to sama dhiang' modho, bende ineno ka dhiang' timore nade? Ineno ka konyocho modho pile, onyalo modho kata ndope 5 dichiel. To chieng' ni ineno ko modho kata matin ne ndo 2. Ing'eni dheni otuo. Mar 3 kata mar 4, kasa minyiedho, tiyudo ka dhiang' chage odok dichiel. Tipara ikoni ichich ni dheni ko odwar kodhi to tuo gik moko ariyo. Koro ka odwaro kodhi tibiro neno sama odwaro kodhi nikech nitie sign ma dwaro kodhi. Sama odwaro kodhi onya bedo discharge kata onyalo bedo ko idho jowadgi ka gima en mako lokore rwath. Kata onyalo bedo ni koro oringa odwa dang' adang'a koro dang' adang'a makumo dim koro otame. Koro mano nyiso odwaro kodhi, lakini ko tuo tibiro nene chiembe no kata samo modho kata samo fuato lum cha. Kamano. To dhok ma wan godo kae modho pi marom nade? Dhogi modho pi mang'eny, mamoko moko nyadhi kata mana 40 liters, moko kaka nitiere gine mamodho matin en jasi mapinyno. En modho matin, en nyayudo kata komodho kata 20 liters. Kodhi omodho kendo ang'o chako dogo modho kendo chako modho, tiyudo komodho kata gimoro kata korka 20 liters. Lakini magi to modho mang'eny kaka nyasugoi, mana ng'isi nyasugoi cha, en omodho pi mang'eny kabisa. Kamano. Erokamano. Kit chiemo mane ma ini wuon imiyogi kama ka iyud chak maber kata chak moromo? An wuon ema nakwonga bedo gi super nepia e Nyanza mangima. An ema miye jo Kisumo kendo an mamiye nyaka atero super nepia no nyaka Mwanza, ncha katero moro Mwanza. Atero nyaka Dar es Salaam. Koro amiyo gi nepia ma an gi super nepia. Kendo antiere gi lum motuo miluongo ni dry matter.
ma an gi boma rods, an gi bracharia moro ni saris, kendo antiere nyaka gi desmodium. Koro magie apidho gi mwalo na dala naka. Koro idhi ng'ado gi kaka ot moro king'iyo mbele kacha tin ot moro moger mager mar mabati maduong' no. Mane en moting'o mana lum motuo lilo. Koro lum motuo no machine eneno an gi machine ka. Machine no orego lum no mabed mayom. Kata kawo molasses ariwo ne go mathin. To gichamo nyowuoyo. Kendo sano koro chako medore nyowuoyo. Kamano. Erokamano. Gin be imiyo gi chumbi ginang'o koso iketo negi chumbi? An gi chumbi moro, wan gi chumbi moro ni Truvet, kendo antiere gi Supermaclick. To kato kendo antiere gi Dairy Mill miluongo ni, an gi moro ni Fugo, kendo an gi moro ni Wanda. Koro magie akelo negi tariwo gi chumbi go. Chumbi no ikawo mana kijiko 4 kende. Tariwo gi gine cha. Chigni gine to gine gichamo lita 3 gokinyi, kila 3. Dairy Mill kila 3 gokinyi, kila 3 godhiambo. Kamano. Aneno ka kuma wantie ni chungo mattresses moko to moro bende ni buta kae. Mattress ni konyo nade sama itiyo kode? Mattress gina yudo ni dhiang' dwaro kama yom moninde. Kendo ka konindo kama yom to chage koro iyudo ka en gi chia dende, kendo chage be medore. Kamano. Kapa ni kata sani kineno yowuoyi an gi jotije ariyo ma sasa magilosore to gigolo oko ma ywe kanyo maluoki kaeto koro iyudo kaka ng'enyne otuo, ng'enyne ka otuo. Yes. Kaeto kendo kaendi koth nakelo mabati manyien ma kawo cedar poles lilo mang'eni ok nyal tur. Cedar poles ema naketo piny kata keto mabati manyien ma koth ok nyal go dhiang' ka gin e iye ka. Kamano. My tiende ni no kuot, kendo lumpy skin is very dangerous. Okuot ma tie dhiang' kuot mona pipa mama ko dhano cha. Makoro dhiang' ok nindi, tie dhiang' ok dolre. Koro en shida kabisa, en very stubborn. Kata daktari cha nong'isa ni gino this is the 4th month to otamore ok odwa lal. En very stubborn. To dhogi no chanji gi pare. Koro gima chanda kabisa ni gima kelo gi en Darna gi kata kama tin kamano. Koro ka darna osedonjo ka. To darna is cannibal. Ochamo dende dhiang'. Ok ne ochamo kuodo mane chamo kuodo cha. En ochamo dende dhiang' te. Ochamo dende dhiang', ochamo ringo, ogolo ringo. Ine ko wang teko. To kendo be dhiang' akiano chalo yieyo. Okudho dhiang' to chamo. Koro dhiang' ok winj lit, en winjo malit bang'e. Dhiang' winjo malit bang'e. Akiata ka en gi gine moro mokueyo go remo. Kamano. Mae madam. Mathapki. Ma iluongo ni nya county. Mae nya county, mae mane county ochiwo. Mae mane county omiya. To mae Thapki. Kato machacha gine cha jasino. Ma iluongo kombe. Kombe dawi. Oh. Kamano. Koro mae ni wacho. Mae iluongo ni Brenda. En sani odong' gi dweche 2. Sani koro ok nyiedhe. Sani we koro. Ni wasenyiedhe. Brenda omuol en kendo kaka makalo kata kaka mentie oendore mondo amule kase mule kama ibiro no konanga omuol kendo ka ok amule to oendore kendo nyako ywagi ka wuok adhi ka ok amule. Koro mae min gi Nyasugo. Ma ilo ni madam. Mae madam Nyasugo yen ma. Ma nachako jaoda ilo madam. Namba na mar sime en 0728 863313. Nyalo nuoyo 0728 863313. Dani mane awacho ni tuo
ma nyathi Nyasugoi. Ma Ma wuoyini. Koro manyako cha nyathi Nyakaunti. To machacha nyathi Ukombe. Koro mae noyudo kana aseng'iso daktari ni ibiro thiedhe. Koro daktari ni kasani. Okay. Kamano. Erokamano. Daktari ber? Ber ahinya. Idhi nade? Adhi maber. Onyiswa ni nitie nyaroya ma ok ni maber ahinya. Koro idhi chiwo thieth. Inyalo fulonwa nyingi mondo inyalo nyisowa nyingi. Aito kit thieth mineno ni ber gi nyaroya. An iluonga ni Francis Ochengo Moro. An aja veterinary by profession. Koro atimo gimiluongo ni animal health kod production. Koro production deal gi weche mag artificial insemination, to health deal kod thieth. Koro japuonj nyisa ni nyaroche ni tuo, osemiya history mare, kendo koro adwa mana na thiedhe. Okay. Kamano. Erokamano. Ai. Kamano. Koro ma is multivitamin, nikech wayudo ni ok ochiem, nyaka wamiye multivitamin according to body weight mare. Koro ma kaka en ni wadhi miye around 5 meals. Machielo ni is antibiotic. Antibiotic ma cover both gram-negative and gram-positive organisms. Koro ka en a case like pneumonia, koro bende odhi deal go. Mano be miye... Koro ma bende amiye around 5 meals. Okay. Kamano. Tuambia aja deworm, so you have to give it a dewormer. Yes. After how long? Koso dhiang? Like these calves, winjo be no deworm gi kata monthly. Monthly. Koro ka nyalo sechopo 2 months nyalo deworm monthly. Kaluwore gi climatic change, ahinya diere koth, ka ber deworm nyalo monthly nikech worms ng'eny. Yudo ko chiemo modho pige maricho richo. Koro ber kitimo ne deworming monthly. Inyalo konyowa gi namba nikech ing'eni kaka in daktari ni nitie jomoko be ma samoro bang' neno chenro to ginya dwaro ni kony gi e yore mopogore. Inya chiwonwa namba ni kitiyo gi kamera. Erokamano, mana kaka sewacho ni an adil gi health mar chiaye kata jamni kod production weche mag breeding. Koro inyalo dwaro namba na ponono ni dheri tuo kata dheri dwaro kodhi miluongo ni artificial insemination bende atimo. Koro namba na en 0726 097710 kata 072090 2041. Mano yuda kata saa 9 otieno. Kamano. Saa 9 otieno. Gibro goni simu. Wan wa offer gimiluongo ni essential services. Koro nitie tuoche mag dhiang' machalo mag dhano, machalo pneumonia, salmonellosis. Koro imba nyalo miyi moro ka. Koro anbe idwa ni anbe adhi athiedhra. Koro imba nyalo thiedhori. Daktari riawa. Iwinjo wach maber ni dhano bende kata mana kaka dhano bende bedo gi tuoche aina mag pneumonia, dhiang' bende nya yudo tuo aina ni. To ber kibedo gi vet machiegni kodi sama in iwuon itimo kit pith aina ma kawuono waneno japuonj kani godo kare kae. In kaka japur to samoro diher mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote kitiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kata inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi SMS namba ma en 23
600. To nikech sani piny obedo digital, inya yudowa e mbui, kiyudo e page mar TikTok, X-Space gi page wa miluongo ni Pur gi Ohala. Kata inya oro na ote machok Facebook account mar Loreno Mondi. Ne jogo te mokawo thuolo moneno chenro ni kaka nwachake nyaka sani wadhi kwatieko. To ne tim na mabe konya e yore gite agonu erokamano ahinya. Ka ruoth oyie wachak warom juma manyien, luonga ni Alori nyaka Black. Koya e county mar wan Migori koso wan Homa Bay. Koya e county mar koya e county mar Migori nyaka juma manyien. Oriti uru. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Pur gi Ohala, donji e viewsasa.com.